Doma mali boma mana nyuki ogolo chik ne duol mar yiero IEBC kachiel gi duond bura mar UDA mondo yier ji ariyo achiel mochung' ne mine gi mano mochung' ne jogo modak kod ng'ol e od bura ma kaunti no. Ma chik mogol gi jang'ad bura mar Kithinji bang' duol mar IEBC gi duond bura mar UDA donegi gi Esther Ndung'u bang' rem luwo chik kendo rem cholo nying jogo mochung' ne mine gi jogo modak gi ng'ol e od bura kochakore higa mar 2022. Bedo ji ariyo od bura mamalo ma Laikipia biro chwalo malo jo od bura ko 25 nyaka 27. Kama bende biro chuno gavana mar kaunti no Joshua Rungu medo jotend migepe ko kabiro nyaka boro. I shall always truly and diligently. I, Stephen Derito Kamau, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of County Assembly Member of Laikipia County. Catherine Nyokabi Kibwe, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. You are now mandated to undertake any other activity of the House. Having undertaken the business of administration of oath or affirmation of office to members, we shall now proceed to the next business, which is the election of the Speaker of the County Assembly.